Ni wacho ga ni professional mona. Nawa. In. Dong anani professional mona. In ki experience ma igni adi. Bwana wan wase ywak e liete mang'eny higni madhi mana beri. Be ariyo moko apando kanyo mago nwa ywak kopok mong'e job. Machapo na bedo professional na tia yani kamano. On internship. Mana ni lich bwana atimo internship 2 years mwa ywak koko kineno mtok liel ti ywak kineno mtok oti ywak. Kineno kata ka nyathi moro ywak ti ywak. Mane ke koro dhi bedo professional mona makoro dhi ng'eyo koro koteri job. Bwana nasego job bwana nasetiyo makata tindine na onge tich. Bwana nyera nikech mano gik masebe. To in kisebedo professional mona kitungu king'ado nya ywak adier. Kitungu? Tie gik moko nya ywak bana mano pacha tin marom nade. Dunga ngisi ni there is a time man waywak bwana no wadhi asara bwana Matthews. Ingeni wadonjo kacha mwaduogo wadhua tacho joma neni kacha mwaduogo waengo nyaka wede kakoro wede man waywak moingo waya more muduogo biro kanyo gi bag no ywak moingo wa waya waya gi jogo waya gi yani client waya ken professional lakini oywak bwana no ywak mwaduogo penje namba mwaduogo penje imbi ne job ungiso wania oywak leta bwana mwaduogo penje ne bwana ngato nyalo ywak kama bwana yani kare piny lit marom nade jomoko Karantie ywak mar lit. Nitie ywak mar lit gi ywak ma ng'ama nie job, ng'ama nie wera. Aito gintie makoro ma ng'ato winjo mit, makoro kene wera. Mago to koro wedonje, mago to gig bedo. Koro ng'ama winjo mit ywak nade, ng'ama bwana kori wundri ni kia ywak mar mit mi winjo godo ni ya. Mi winjo godo ni ya ni ng'ato ywak e room number 2. Kare duonde tin emeno donjo gi sore ne more room number 2 kanyo koro gi ywago mit. To jiwe ni jomoko dha. Ni mon moko dha. Koro bwana chieng' moro nwadhi asara bwana wa pilni. Ngeni macho ko already ase graduate an go fees. Ise graduate mar professional mona. Yes, an nyaka go fees. Unyaka graduation. Bechieng no iteru kata mana kuru ywaka kona chimo kuru ji ywaka makuru ywaka idwa kata ne ywaka ambulance to kungisi ni ywaka simu ywaka Samsung nyaka success chimo ndo ywaka ne ka wish you success ywaka gukini na ywaka gukini nyaka saboro mumea mana gol majatelo watu no nyulo baniran Mana kore ywak overtime. Ywak overtime mo isa an mayombo gi. Yani aran yani akena chap akena nipi magi jo lango moko maringe marathon ka. Yani aran makadi na bed ja lango. Dikuru no miya gold medal mang'eny sana. To mano koro pi wangi wuok kanye. Pi wanga wuok kanye nade? Bwana in be macha gimi organize. Dong yini wadonjo kacha, besa time man wadonjo. Man wadho ywako ng'ama rom. Client to kelo wan yin wadonjo kaya chamu ywako bwana mayo mama. Kare nyathi mathine manone ndo bwana. Bwana du. Ywako mama gi. Mera bwana ywako mama ywako osiepna mane wadak go town nyathi je igni ya bichu. Kanyo dong inyarodhu bwana. Irodho wanade kanyo ji odiche kila ng'ato sugulika gi gima nokele. Mano kore kama kuri winyo ni asa professional ndalo mana pod wane college ndalo wa our campus days. Bani wacha ma bwana. Macha kama koro ntie ywak moro, macha to ywak makoro nwadhu winyo mana bedo gusiepe ber bwana Matthews. To koro mano ywak gi Kisungu kose gi Dholuo nikech dhiera. Ywak en ywak, koro ntie ywak moko wuoye gi ywak miwuoye. Difference en? Lit kata mit. To. Indugi winyo ni momo kati mit ni. Momo dongo kuo. Momo kuo. Momo kuo. But momo kati mit ne kati ne to ywak ne nadi? Achiel. Eto fwenyo nade.
Ka oyuago ang'o? Ni kati mit. Kati dong koro yani koro weche maricho midwa na wacho kayo kama koro agoko. Bana ng'o miti wedo weche maricho? Ok ni weche maricho. Ticho nugo ji nini nyaka wachi. Anyway. Baka kodio joka ka omera makabiro kae. Agombo kata mana ni bwana kika pede kombi ni eri. Bye lakini yuak bwana. Ang'o momiyo? Bana anasega neno bouncer moro. Makoro duonde tin. Ogoye gi chupa. Bana no yuak. Bouncer mo Ino mi anyero maol nikech aparo osiepna moro. Ni bwana chieng' moro nwathago ji e klabu bwana. Koro winjo mana ne bouncer moro maduonde tin kasowa. Rido nwa kanyo ni mondo kama wagoye kukuno. To en kende duonde ok wawinji. Ni koro nowacho ni wamadharau bwana. Uru kanyo, kanwa walo. Temana bouncer. Ni kanyiero ni to wacho ni anyero ka ng'ama wiye tin. Bwana wiya kaka duong' ni wiya tin ga? Matthews. Vitok tin. Koro wiya dang kata mana ni wiya dang bed maro matin bwana mar to koro dang abed ng'at ma ila. Ng'ama professional mona wiya ok nya bedo matin. Bwana tase ywak e liete ten ti nyaka mana ywak e nono. Bwana Makoro rido ne client. Mimi wa pesa kata to wanyiero, mimi wa deposit kata to wanyiero. Inya nyere lien ng'ato. Do mano koro business okathore. Mano ka koro yani koro mano koro iyo wang. Ai to nitie sama bende wadhi ywaka arus. Makoro waywaga sangwe na ndiremu. Bwana maza to muwaru wakare maler makoro waywaga sangwe na ndiremu makoro wale. Naiwe sangwe. The background kacha ni. Wewe koro wanenduru gini. Natukai na unduru. Mimi ni misi. Ndugu winyo kata serikali bende wacho. Bwana wene anafuo na dhia timu kosi na umarafuo. Kakuru national anthem. Achiel minenoni. Yamondi natukae na unduru. Bindu kodo nduru giri unduru. Ngani cho nduru. Wapi nduru? Wapi nduru? Kata kimoro mit maro mnade. Ka unge nduru iye. Nduru za kuaminika. Ang'o momiyo nyaka dwarga. Nduru no. Dongene ywak mana med. Bwana ini tugo bwana. As a professional, na ngisi ni I'm a professional. Nduru za kuaminika. Ang'o momiyo idwaro? Kata kiwinjo ka ji timo launching moro maduong'. Iwinjo niya. Wapi nduru za kuaminika? Bana lakini nitie nyako moro manowe no yuak. Ni nyako manowe? Nyako no yuak. Bwana nyiri to ni crocodile tear gas. Nyiri to weri go yuagi. Bana nyako chano yuak. Bwana nyiri go emo wako. Wacho ni bana I've given you everything. Why do you do this to me? Bwana samoro to yelo ka yuak minene yuako kamano mi yuago malichno. Iyuago to nonye one ng'ato mana toothbrush. Ochalo ex na moro bwana na bwana. Ex akeni ene mano yuak ni kuro no yuaga. Oko yuaga ni piwange chwe. Oyuaga ni hawa nyulo dinge kakifuo. Ni wawere kode ni kuro lunga na mofu. Bana nge. Lakini nyiri to nya yuak. Lakini chieng' moro an gima nodhiera ni. Chieng' moro ni neno kaka politician moro no yuak. Ni bana koro en kuma entie kacha. Ni koro oyudo vote adek kata family ne. Bwana politicians to we bwana we yuak bwana. Kata Matthews. Yani adek to en governor. Odwa bedo governor. Yani nyaka familia neo koko ne kura. Tengeni en kimona di. Yabo. En kimona ngwen. Mano ko yuaga mani nyere. Mano ma ukore mangisi ni ya.
ywak koro opogore. Iwinjo but ma politician jogo ywak gi bwana. Tie ywak moro ma koro ywaga Sara bwana jogo tiyo gi pesa. Jogo tiyo gi pesa ma iwinjo ni billionaires. Mano mana siri friend na moro modak majue mano ngisa. Billionaire katimo timbe maricho to ywak. Mano ywak ang'o ten gi daf. Okoywak kaki kwale nikech ong'eyo. Koywak mit, ong'eyo donge bwana billionaire nyalo doka ng'ato nigi bilion 100 kata mana billion, yani wiye odich to en gi gimoro maromo kama. Adhi orado be gi msi. To bwana ng'ama billionaire ng'ama riek bwana mong'e gimoro amora, ong'eyo kata ka kodo seche ma ng'ato fake, iwinjo ka dem fake. Dem go fake. Pesa ma I'm a professional bwana. I am telling you this thing. Aye kodi. Kodi ye koda na mase goni mbaka from all that time. Aye kodi kata wacha. Yano oy wakene ya. Ong'e gima wuotho go. But podi kwale. Owacho ni ya pin chal nade. Ikwala ta neno gi wanga. Msito ywak malich kakinye. Ma idugi winjo ka samore chamo kata mana wiye. Chamo wiye nade? Ni hiyo yote ing'iye kapo ing'iye ni hiyo yote unataka kuenda nayo wapi? Chamo wiye no, okuwiye ni. Chamo wiye. Ni hiyo yote unataka kuenda nayo wapi? Hiyo yote unataka kuingia nayo wapi? Niko ni buoge no wuotho gima du. To karaoke. To donge mami jo kom ambulance, ang'o mami jo kisi ywak machal gi ambulance. Ang'o mami jo kisi ywak machal gi ambulance. By the way, nyikisi. Bana nasi bedo gi nyikisi adek. Ok na riambo. Ywak ambulance. Ang'o mami ambulance no be ywak ni opogo. Ndio ka samore jam endar. Ndio ka wasimiwa kata ka ng'ato koro dwa transport drugs and substance abused. Ikete ambulance mana ng'e nade. As a professional mag ywak. Ikete ambulance. But ambulance ywaka kabiro. Kare waje ni kama kaka nyikisi ywak. Mana kaka nyikisi ywak. Algina ng'e nade. Ng'e nade. Ana ng'e nade. Dong mano ngiso ni ana professional. In professional. To mano be ka wacho na riambo, mano bariambo. Ok riambo. Wana kira riambo. Mano ka wacho na riambo, mano bariambo. Kiriambo. Sindio?